mondo giwuog oko. Jumachiel bang' jaod bura Mauriri Mark Nyamita ya wayanga chakruok mar gedo mar chiro ma gedone isiro kod piny owacho mar kaunti ya Migori kod piny owacho ma malo e gwenge mag Sibuoche e sub kaunti Mauriri. Chiro ma igero kod omenda maromo siling milion 55. Gavana Migori Ochila Yako bende noya wayanga gedo mar chiro no. Ang'o ma dibed ni otimore? Jafwambo moro Jo Juma nigi ler koya e kaunti ma Migori. Jumachiel bang' jabono Mauriri Mark Nyamita ya ayanga chakruok mar gedo mar chiro ma igero ka isiro kod piny owacho mar kaunti ma Migori kod piny owacho malo e gwego mag Sibuoche e sub kaunti Mauriri. Chiro ma igero kod omenda maromo milion 55. Gavana ma Migori Ochila Yako bende ne oyawo ayanga gedo mar chiro ni ka otene kod kontrakta momiyo rak mar gero chiro ni kod jotelo mamoko. Katiba no miyo sirikal mamalo tichne kendo miyo sirikal mane uchuogo ma piny ka tichne kendo miyo jaod bura ka od bura gi bura moyale no tichne. Kibire katiba kanyo schedule number 4 paragraph number 7 wacho ni chirni gi ohala matindo tindo license gi gero gi en mar counties te. Gimana dwaro moloyo en adier ni an kwe madwaro makata kama kosa moro betie sai please I'll always be available mondo awinju nikech tijni maru to nikech gavana en ng'at moluorego. Ochilo ni wane chiro ma Sibuoche en achiel kuom chirni 10 mane omi kaunti ma Migori bang' ka ondiko barua ne piny owacho mamalo kendo en kaka jabuno Mauriri nyalo wacho ni en mokelo chiro no. National government odonje tijni nikech kisomo katiba article 187 gi article 186 wacho ni sirikende ariyo gi gin mag jopiny te ginyalo riwore ma ginywak tich. Emomiyo Chilo kaka gavana maru nondiko barua nikech county governments okomi pesa moromo. Mai barupe no ogose imo wacho ni Sibuoche nyaka bed gi chiro. Mheshimiwa mane dwa biro golo kodhi e puoth ng'ama chielo omany mare mane CDF ogole kodhi ka en gi kodhi. Ochilo ne oten kod wardrep ma Central Kanyamkago Unisodi mane wani wechego mag chiro nitie lwet piny owacho ma counties. Obera ne soba kuwinjo history mar chiro ne uwinjo ka gavana ondiko donge ondiko na sirikal mama sirikal odwoke donge to yie miwa chichni 10 ka gavana ondiko owacho nang'o wachako devolution 2010 e gima kama osebire okukwan were yawa yanga gedo ma chiro no ma Sibuoche e sub kaunti Mauriri ne onego yaw tarik 4 mar dwe mar 4 mar higani e odiechieng'no ma bende gavana ma Migori ne yawo chakruok mar gedo ma chiro machal kod mae e gwego mag Ranen e sub kaunti no Mawendo kaachiel kod gwego mag Riosir e sub kaunti no Marongo. Kata kamano yawo gedo ma chiro ma Sibuoche ok ne odhi kare bang' jaodono Mauriri Mark Nyamita kaachiel kod gavana Migori chal kane opogore paro. Wano onge gi problem mondo ji oriwre ka. Gavana ne ntiere Rongo, ne odhi Awendo moyawo chiro. Kanye ntiere Rongo, ne ntiere gi Mheshimiwa Paul Abur. Kobiro Awendo, ne gin gi Mheshimiwa Walter kod Awendo. Kato keto program mabiro Uriri, anto kendo okukuna. Gavana ma Migori Ochila Yako kinde ma jumachiel ma okalo ne oyawo chirni mopogore opogore e kaunti ma Migori ma oting'o mano mar Ranen e sub kaunti Mawendo kama ne oting'o kod jabuno ma kono Walter Owino kaachiel kod chiro mar Riosir e sub kaunti Marongo kama ne oting'o kod jabuno Marongo Paul Abur. Jo Juma, Ramogi TV, Migori.